Erokamano ahinya. Amor godiochieng' ma kawuono ma Jehova Nyasaye olosona ni mondo mi abi e studio. Kawuono an gi higa achiel e Kenya. Nabiro Kenya kaendi higa manokalo tarik 12 Disemba. Ne en tarik 6 dwe mar 12 manabiro e Kenya ka. Koro kane ogwela kendo kawuono ni mondo mi abed wendo e studio mar Ramogi, paro na hika man giga achiel e Kenya ka. Matieni kawuono a celebrate higa mar achiel kuom bedo e piny Kenya chakra e jela. So adwa gone Nyasaye maduong' erokamano kuom odiochieng' ma kawuono ni, nikech en puonj maduong' ahinya ne ngimana kata ne ngima joma moko masiko kawuoyo ga godo kapimo ne historia mara kaka ne chal. Abede jela higni mang'eny, nomaka higa mar 2016 e piny mar Malaysia kana wuok e piny Kenya ka nadhi tiyo oko. Pile ka pile ung'eyo ni ka ng'ato yudo tich oko e piny miluongo ni abroad ka in e Kenya ka to imor. Nawuok gi ilo gi mor kana weyo nyithinda 4 nyaka nyathi matin mane ja higni 3. Koro kachopo e pinyno to nomaka gi bag mane agent nomiya, kare noting'o yedhe mamero ji, nopandi kana kia. Koro abede jela, nong'adna buch tho e jela. Onge ng'ama nong'eyo ni anyalo duogo e piny mar Kenya, kata nawuon nokang'eyo ni anyalo duogo e piny mar Kenya. To Nyasaye manong'eyo ni ne an ng'ano manowuok e ode kane dhi dwaro nokawuok nating'o yedhe na mamero ji natero e pinyno, notimona ng'uono manyaduogo mariwora koda familia mara. Chunya mor nikech an koda familia mara, an gi nyithinda, an gi wuon oda. Nawe nyithindo kathiso kaka joma miyo ng'eyo kin mabor gi nyithindi kakibedo gi wasiwasi mang'eny. Chunya ne chandore ahinya mayudo nyaka tuoche magalagala e jela kucho mag high blood pressure nikech paro mang'eny. To sani awinjo ka an koda kwe chunya nikech an gi nyithinda. Naweyo nyithindo ka nyithindo matindo. To kaduogo tayudo ka nyithindo gi nyithindo madongo. Mabe kata nyithindo matin norwenya. Yiena mar mondo mi ang'adi mana matina ka kendo itemo ngekonwa kanyo matina kaka nobedo higa mar 2016